mabalariany mar UN. Paro marek minyalo somo ne jogo ma koka donjo gi sani. Erokamano Joyce, ago mos makende kuom biro modeko matin. Nyinga Syndy Atieno, asome mbalariany mar Nairobi, University of Nairobi. Atimo law, ado bedo lawyer in the future. Nadonjo kanyo in 2022. Sani ane ika mara ng'wen, adhi donje ika mara ng'wen, juma manyien mabiro ni. Ang'o madina gombo ni onyisa kana donjo. Osiepe ma idhi bedo godo kacha, gin kanyo for that specific period. Ka ndalo medo sudo, kata igni medo sudo, waneno ka osiepe go ntiere moko ma ubedo godo distant, ma wawachni koro gik manuwero ka uchako opogore, kasto ntie osiepe miyudo sani, nikech kaki medo dongori, kaki medo sudo, iero gik ma different, ka time pod move. Koro manegi mokongo madagomb nyiso joma donjo sani, osiepe ni they will shape you or break you. Gibro make your life miserable in school, kidonje aola onge kuma ibro dhiye. Nikech yudo no osiepe ni ema bro nyisi ka wawachni no kidonje class for one reason or another, gin magibro mi notes go kendo magi explain ni. Ka kidonje osiepe ma kidonje ka in gi osiepe ma joolruok, okibifuatilia masomo ni, to gimoteri kachacha by the way, maduong' moloyo gite en somo. Koro daer nyiso ng'ama donjo sani, kata nyamino donjo sani by the way, congratulations to her. My brother bodonjo, congratulations to them. Gima dagomb nyiso gini, gimoteri kacha en somo, nothing else. And kik we will be having fun, nikech it gets so stressful. School samoro nyalo bagi matin. Tire aka somo nyabedo matek. But stress no manage by having a little fun. To fun mane me have. Stacy, and fun inyalo have. To fun be, owinjo bedni en gi kiwango. Ng'ato kik have fun moro ma okalo kiewo ma kata koro wi wil ni somo manoteri ka. Kit fun mane ma owinjo bedni gi have. Nikech adiera iwacho ni too much work without play can make you is a dull person. Kalure ni is somo mang'eny makoro kata kuma koro rieko moko donje onge. The kind of fun mawacho, your friends bro bedo gi parties, bro bedo gi sherehe. Dhi kanyo but ing'e limit ni. Okinya bedo ni in koro in gi material kongo, sijui nini, hizo vitu. Mago kik bed ni the reason ma idwa hang out gi a specific group. Have fun ni, ma parents gomboga winjo, ni ate ni join clubs, in a rotaract, in a debate club, mago tentiere, but ntiere fan moro mabe young people are aligned to. Wawach ni koro dhie sherego. Okadagi ni kikidhie shere. Okanyis ngato ni kikidhie shere. Awacho mana ni kidhie sherego. Know your limits. Kikidhi ni koro inimer makoro I blackout kamoro makori kwanyi, you know. And samoro wacho gani ati ni ladies onego bedgi free will to do what they want, but one very vulnerable in the world. Ko pimwa gi joma chuo, wabedo very vulnerable. Kantiere situation mayani kiyudori in a way ma is not very well, ko pim gi ng'ama dichuo, ntiere ako kidhi, mari ok bidhi maber malong'o maber. Koro, dagomb niya, kidhi e gigi, bedgi a certain level of ing'e gimidwaro. They kachacha have your fun, but some in the long run. Paro maliw kanya